Ing'e ni samoro nya paro ni to ka tender ni nodhi marach to joma nolare to dak wuo. Dak giwach ni wan gini ne wakelo gigewa maber to ng'ama ne wayombo mi. Gi to dak giwuo. To be nitie chik moro Kenya ka mawacho ni ng'ato ang'ata mowuok Wamunyoro kata Nyapalo kata Migori nyalo chung' to wacho ni tender moro otim marach tiduoko to joma no participate e tender no to ok owuoyo. Omiyo nyaka koro wayiere ni Gachagua en jamriambo ma gimoro amora mowacho kapok wadhi nonro kata kapok omiyowa shahidi to ok wawuoye. Nikech kata wacho ni PS mar Interior noromo gi jo Meru, sama ne giromo no dak nowuoyo, odwa wuoyo 3 months later. Tiende ni gigo gin miriambo. Ka ng'ato nitiere miyudo ka ng'ato obeto bandoni, sama obeto ne emigo nduru jogweng' obi be okonyi neno. To in ma gik mosekalo ma kinyalo konyi neno onge, ni koka iwuoye, giwe galowa. To gimomiyo koko dhi bedo mang'eny e campaign madhi bedo ni, nitie mirima moro moa Mount Kenya West ma kaka ibiro konyo ok ang'eyo. Nikech gin gi mirima ma kata kineno ka gindiko e mbui, kata kiwinjo ka giwuoyo, giwuoyo malawo kirore mana kuom ji. Girgi mano kosnegi be ok ang'eyo. Kendo kiwinjo ka giwuoyo ma gikoni gin kaka jo Mount Kenya, to Kindiki to gikwero. Koro akia ni Kindiki ni to tinde ok oja Mount Kenya. Omiyo jogi endi gin joma osegalowa higni mang'eny, jo Mau Mau gi endi. Ka sama gin e loch to ji okwe mos. Sama Kibaki nitie, kata Oulo gini tho, Oscar Foundation gini tho, giling' aling'a. Kata Saitoti gini tho e ndege, ng'ama wacho ni onegi onge. To ka chopo e tend ng'a chielo, to ng'ato ang'ata motho, kata matuo osiptal India motho, giduogo ginyisowa ni onegi. Nyaka watang' n'oganda ni, oganda ni nosechako bilo pesa chon kapod wagalore waywa rech. Omiyo ging'eyo ni telo en gima ber, ok giwe ng'ama chielo tel gi kwe. To mwalimu wach gas ni dak awinj kimulo nikech bende mibadhi e gas bende nolose to gas to adiera makende nwaneno kipogo kalaw. To ka adieri to en poge no, to mibadhi miwacho no to onge. Ing'eyo ni nitiere, nasekoni ni propaganda itimo nang'o? Ikawo miriambo tiwiro gi rangi mar adieri kata ikeloni. Iseneno kaka jogol kamecho, gikawo kiful tiwiro gi rangi mar gol tikeloni. Jogi bende nitiere gikawo adieri mathin ming'eyono. To koro gikete miriambo mathoth. E kaka gitimoga. Ing'e ni kikoni ni ng'ane jakuo, to kumowuothe emiwacho ni nokwale. Nanene kanyo adier. Kuo to nok odhi kwalo samoro nodhi me kanisa. Omiyo propaganda en gima ikawo adieri tikete miriambo mathoth. Ikawo soda mihero tinyumoni e sum mathin. Koro ikoni ah ng'acha soda no to omiye kaneno to ibiro neno adier ka en soda. To sum mane iye to ok inyal neno. Ma koro magi duto te koro en propaganda. Gin miriambo, gigi gin propaganda. Ok in ka in bende kama imako bura ni gas to ne ni kuno adieri. Adieri ni ema iwuoye mineno ni. To miriambo ma Rigathi wacho no to ok idwa wuoye. Ang'e kaka josiasa Sophie, in kaka jasiasa mar Jubilee, jasiasa ka jasiasa kweth mentiere bende mosiro. Mana adier. Donge kaka sani owide ang'e ni koro itiyo machiegni gi jo tutam koro to ni sir mana jo tutam. Sophie, in weche ing'e ni nyaka koro wang'i ang'iya. Sophie ok apani ja tutam. Sophie en ja en onyiswa nena. Sophie ja Jubilee. Ja Jubilee.